bineno e kinde mabende duond bura mar ODM mabende nitiere koda jokanyo mage mathoth e gwenge magwa makaluo ahinya by elections yiero ma adundo mabende koro okayogi. Yiena mar mondo mi arwak George Otieno Nyakwarom Gajwang' mabende ong'ere gi nyinga mano mar Ajombuta. George Otieno Nyakwarom Gajwang' bende en jalar kom od bura e kar chung' od bura ma Kasipul. Nanene kanyo Zoom chal ka gima ochako lal kenda. Joki winja en mana gino marwa ni network mari biro bedo kiloso e yo motegno. Kintiere kaunti ma Homa Bay Ogada wach mar Rangles iwacho ni tuomruok makoni kod kocha mabende koro neno bende kar chung' od bura mandhiwa ineno kanyo kar chung' od bura ma Karachuonyo kaluwore koda party Rangles be to diwach nang'o nikech ma bende ng'ino telo ne bende yiero ma bende uchano dhi timo be. Wantie gi problem mar party mano okoro ndo wuondre. For example, Ndhiwa yudo ka jok mano odhi e lineup ma iwacho ni gin e lineup mar national chair mar party. Kendo king'iyo jok mane kelo chandruok Karachuonyo be nitiere e lineup mar chair marwa mar national mabende governor wa. The problem en na manya wacho cha ni yudo ka jotelo mosemako party dwani mondo bede lineup mar jogi ma jok ma gini nyalo mondo konyogi. An kako Ogada na wacho ni ok adwari mondo participate e yiero matindo magwa mek party kike dhi bedo na dhi kawo side. Ana paro ni king'ama jatelo mar party kata magombo kom moro maduong' ei party tiweyo oganda dhi election kendgi to giyiero to gikelo their own list kalore kana jopiny owuok ma odhi oyiergi. To yudo ka jowa dwa bedo gi interest ni kan jatelo kata kan mbunge to nyaka bed gi list na moro machielo maloso. Ana feel ni leadership en ni jok moseyier kan jatendgi tikawo gi tiluongo gi tikono gi okay wadwa dhi e yiero mar party wa. Ji adi mochung' e kombe mopogore to ka gisewacho kargi notikoni bas an agonyou kaka party chair kata party leadership ni dhi uru piny kucho udhi umany kura. To kuseyudo joma modhi oyier ko kawang' duogo magi joma dhi tiyogo. To joma ok oyudo bende pod jowa pod odiochieng' machielo moro chako dhi manyo voti. Tiyudo ka marwa ma Homa Bay County to dwa bedo was kichedo ka nitie joma osekawo side kendo gin osekongi. For example kata yiero madhi timore Kasipul ka iyudo ka MCAs te osekon gi jatendgi ni gi support one candidate ni manager party. Iyudo ka jo party mano oter list gi go to gi mapok oter list gi to gi kema ncho yier gi ma ok oyier bende osekawo moket ni wan ng'ato wa candidate mane candidate ma ja ODM. Koro gin to dhi ketho party wa maka iwinjo ka Ndhiwa ywakno kendo wadhi bedo gi difficulties e yiero kata maduong' ma biro higa 2027. Wadwa ni mondo jotendwa chiw space giwe bedo gi candidates gi list gi kapok jopiny odhi e yiero. Homa Bay County kama wantiere ni kama support ODM ncha support ODM 100%. But king'iyo kata mana county assembly ma kawuono wantiere gi jo od bura mag assembly moyier as independent leaders e Homa Bay County karibu ji 8 kata ji 9. Kichaki ng'iyo tibro chaki yudo ni UDA party be osedonjo Homa Bay kama otegno mana chutho ma kidhi every constituency tiyudo ka UDA party odonjo kabisa. Ang'eyo ni wantiere gi democratic country ma iyiere kaluwore gi party moro amora mobiro. But ma en region mar ODM to gima wabedo gi jo UDA mang'eny en ni jo party mar ODM ok tim yiero yo mochikre. Jotendwa ringo gi papers ko ringo lal gi kuria kuonde gi kae to koro jok ma oluoro koko gi jok ma igi wang' wacho ni wano kadwar party ni wadhi party ma koro onge gang'o ma onge koko. Pod wa appeal to the party chair mar national party chair ma en Honorable Gladys Wanga ni osekawo time ne sana ka jok maluwo bang'e kata kaponi jogo tiyo gi nyinge to jogo tiyo gi nyinge in a very bad way kaeto gidhi gi hijack gik matimorego. Koro mato wakwero kapok wadhi by election ok wadhi yie gi yiero ma ok oriere wadhi tamore to wadhi mana yie gi yiero moyiere nikech wadwa gero party marwa mar ODM. Erokamano ahinya.